wacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi wuok mager gi jogo mane okogoyo ombulu ne piny owacho mar Kenya Kwanza ka wacho ni jogo mane ogoyo ombulu ne tendgi ema nyaka mi thuolo mokwongo e pok mar sirkal. Gachagua wacho ni Kenya Kwanza dhi kuongo dewo ji mane ogonegi ombulu to kod ji mane okedo motegno mar keto gi e telo kamago mane obalo kodgi to ibiro dew mogik. Kauloso Kericho jalup jatend Kenya osayo jotelo makwedo sirkal ma osebedo kaseso kadhi kar jot mar jatend piny kamanyo lemo kod pok mag piny owacho. Gachagua wacho ni omiyo rating mar bedo nyapara mar kar jot mar jatend piny Kenya kendo obiro riembo lep jogo matero tiendgi kanyo to ne ok ochung' kodgi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mukasema mutaki kusikia mambo ya ile system na nini? Muka-invest, mukapanda, mukapalilia, mukaweka mbolea, mukamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza? Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie.